othegore kod usuru maimedo achiel kachiel ne jopiny e paro mar chik omenda mahigani. Kata kamano, sirikal biro juogo usuru ewe mwandu mane e thuolo machien ogolnegi usuru chutho ka luoro nitiere ni ma nyalo biro miyo nengo mwandu idho. E thuolo machuok mokalo, sirikal osebedo kalando ni wang'ni ok obi medo osuru ne jopiny, to kawo kamano neno ni osuru moseketi olu makare kendo dino fuok ma osuru mar jopiny hinyo lal godo, mano ni ji duto chulo osuru kendo omenda no ti godo kaka dwarore. Jolony weche mag osuru wacho ni kata obedo ni ok en paro mar chik omenda madhi bi osuru achiel kachiel ne japiny, mak mana en idhi ti kode rieyo yore mag osuru masani nitiere. Aneno ka chalo magidwa ni choko margi obed maber. To kaluwore mana gi gima nitie, ok gima nyien momedi. Ingawa nitie momedi. Koro wi meto ka, kata wi golo, nitie mabeyo, to gima richo. Achiel kuom chike moketie lokruok en ewi osuru mijuogo kuom mwandu kata value added tax. Mwandu ma ok oketnegi osuru mora mora hinyo chiwo thuolo ne jolos mwandu mondo kwa osuru mag tiyo godo loso mwandu no kuom sirikal. Gino ma hinyo miyo nengo mwandu bedo maber ne jonyiewo. Golo niang' e puodho mobed transported nyaka e factory kama idhi lose skari ne en zero rated. Tiende ni ne wuon mwandu ne nyalo golo osuru ma sirikal okawo kuome cha, to mbeko nego japiny bei. Lakini sani koro gitere exempt. Tiende ni japiny ema dhi bear the burden. Tiende ni japiny ema dhi ting'o sigo mar chulo osuru no. Ok oyienegi mbeko. Koro ok ombekenegi. Tiende ni skari, cabbage tingo skari, transportation of sugar from the farm to milling factories. Tiende ni tingo niang' kigole e puodho kitere factory beche dhi medre. Bedo ni paro mar chik omenda mahigani, thoth mwandu makamano sani koro dar kendo ok chiw thuolo mar kawo osuru kuom sirikal, nyiso ni jolos mwandu koro dhi ng'awo nengo mwandu go. Kwa about industrialization, to we about employment. And kwa we about gero kembni, to we about ndiko jopiny tich. Wane country mwasebet kwa ywak ni industrialization onego bed ni watimre nade wadhi go mbele. To onego bed ni japiny yudo tich. Tiende ni industrialization onge, ka gero kembni onge to japiny ok nyal yudo tich. Koro iyudo ka locally assembled funds, tiende ni simbe go miloso e Kenya ka, mitweyo matudi malos Kenya ka, itimruok nade bende koro itero ka exempt kocha. Mana kaka pimo zero rated gi exempt. Itere ka exempt kocha. Tiende ni kata mana bech simu dhi timre nade dhi bet malo. Paro mar chik ni bende chiwo thuolo mathoth ma duol masolo osuru KRA biro kawo e duoko ne ji osuru kowuok kuom ndalo 90 nyaka ndalo 120. Now have people who claim tax refunds because they run bakeries, and we are paying a lot of money to many bakeries. But you know what they are doing? They have more accountants in those bakeries than people who bake any bread. This, ladies and gentlemen, we must have a candid conversation and stop it. Gimachielo manyaka tie joganda en golo bath chik mar Tax Procedures Act mamono KRA kuom riwo chenro mag ohala kod mar wuon ohala, madhi nyiso ni KRA biro nyalo yudo nonro mag ng'ato wuon. Pono ni opwodhe kaka en, joma dhi rutaya dhi winjo maber kaluwore ni omenda mag aheri ogolnegi osuru. Koro chieng' ma tich orumo, ka contract orumo, kata kiretaya, kata in case of death, kata kiresign, tibiro yudo ni gini migo in lump sum. Sirikal ng'ado ga osuru e wiye kanyo. Obedo ga considered income tax. Tiende ni onego bed ni ing'ade. Koro gisani gi propose ni gini ok biro timruok nade, ok dhi ng'ade. En koro obedo part of the exempt mwawuocha. Then it is exempted from the taxable income tax. Koro mano waneno ka proposal mabende biro maber kabisa. To mano bende koro take care of our retirees. Even though penjo samoro gi penjo ganea koro anyway about retirement ka gima chamo kawuono takia. Poni od bura opwodhe ibiro tere ne jatend piny mondo goye koke kada chiwo paro machielo e paro mar chik omenda mahigani. Simfros Okinda, Ramogi TV.